Ma bende wan wang'i to wan iti nyakwar Mgajwang'. Atemo ng'iyo kata mana ni dibed ni nitiere jotelo moko mosedonjo kanyo nikech nineno kaka Kalonzo Musyoka gini nowuok Holy Family Basilica. Dibed ni gimol e magawa mano mar Stanley. To ka gima dhi mbele kanyo malong'o pod ok nen. To kane family kane giwuok Holy Family Basilica, gima notim gi onge, ok apar ka nitie gima gitimo ma ka gidonjo hotel to koro ma owinjo bed ni iluwogi gi tear gas. Gima dhi mbele kanyo ang' nwang'e samoro ok kata gin, but ka gin be ang' nwang'e. To kaka iwacho ni Kisumo bet mos, ng'ato no Osogo nowacho ni Kisumo beduru mos. Aparo ni mano e gima jo Kisumo okawo ni kawuono ji bet mos kaka jomoko nigi ratiro mar ng'anyo, jomoko bende nigi ratiro mana mar ok ma weyo mok gidhi e ng'anyo. Kana go ambe nago turubin napenjo jo kaunti wa ma Homa Bay, jo Koreto moko, tapenjo gi ni ng'anyo ma kawuono uneno nade? To osiepna moro ni Dave Obong'o onyisa ni ma ok lwenjwa. Koro akia ni en lwenj jomage. En lwenj jomage to nikech mana rowere kata mana wuok e gwenge mago ma Kaluo bende nowito ngimagi. Ng'ato nowacho ni kidhi Homa Bay kocho to waonge Gen Z, wan mana gi young adults. Nikech iyudo ka nochake last year, ne giwacho ni To kata mana kaunti ma Homa Bay ochieng', kiwuok e kaunti ma Homa Bay, ing'e ni bende wan walalo rowere e kinde ng'anyo mang'eny ma nyaka kamano. Kinyalo Kanjira paro Wagwe. Denzel Denzel gini. gini ing'e ni ya mana Wagwe Karachuonyo. But korwa kabisa. Koro nitie joma nolal kanyo. Koro giwacho ni ma ok lwenjgi, ok ang'eyo ni ok en lwenjgi nade. Nikech kane ichako ng'anyo last year to Gen Z nowacho ni gin gionge tribe, gin tribeless, gin partyless, gin ne less less ng'eny e iye kanyo. But i realize ni kare gini ka ji osenone mos to nitie regions. Nikech Homa Bay nitie Gen Z kata mana e ot sani. Homa Nairobi ginene, nyaka Kisumu kata miechewa mag Kaluo bende gintie. To lakini ka gineno ni ok gidwar mondo gidhi e street, giwacho ni lweny ok margi, to weg lweny pod oyienegi mana dhi mondo gipar osiepegi gi rowere wetegi manolalo ngimagi e yo marach kendo ma be samoro moko nolalgo mapok one kuma gintie nyaka kawuono. Erokamano ahinya. Bwana sani gisetho kumu ka nitiere e kaunti ma Kisumu nikech kaunti ma Kisumu ong'e ni nitiere rowere manoloso odiochieng' manyoro kotelnegi kod Obungo Wich. Ne giwacho ni gin ok gibi bedo ka giwuok oko mano mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka bende gidwaro kwe. To Millicent wacho ni notemo loso gi moko ma bende wacho ni sani gin e broad based. Okumu, wach ma kamano diwach nang'o? Dibed ni ka koro ji nitie e broad based koro wach mar ng'anyo ni to koro aa. Sharon. Gima timre en ni